Erokamano ahinya. Elina, mana kimako mana paro mintiere godo, bende awinjo anena paro mano mar Kennedy Sankara. Sankara, in bende kaka janon siasa e pacho ka, awinjo ka Oscar gi Elnino gin duto te giwacho ni chal ka gima rowere bende language kata mana dhok mitiyo godo e finance bill kanyakla kod budget ok en dhok no ero mayot. Akia ni bende en wach ma bende in bende iyieri godo. Kasto rowere, bende iparo ni rowere bende understand, gisomo ma ging'e ni finance bill ni, budget ni, kama kama e kaka olose. Nikech last year nwaneno mana hashtag en mana reject, reject, reject. Be en reject ni isesome kose reject nikech ji reject? Erokamano Sharon. Mokwongo amoso jowinjowa kendo mawinjo okinyi ma kawuono kwatwak e weche mag omenda kaachiel gi budget ma pacho ka. Yiena mondo koro adhi achiel kachiel e gima wabiro wacho kawuono. Mokwongo, budget, loso budget en process. Ochakore gi gima iluongo ni budget policy statement misomo gi jatend migawo mochung' ne weche mag omenda e od bura kochiwo ne jopiny ler mar maino mar sirikal e kuondego ma sirikal geto kete maino mare e pesa moyudo. Kasto wabiro gi gima iluongo ni the finance bill ma en document kata obok ma sirikal ndiko kofuono godo kata kolieko kuondego monyalo gole osuru mibiro ti godo e dino fuoge mowuok e budget kata financing budget moketi. Kaeto wabido gi budget estimates. Koro wawacho ni to kane policy kata gimiluongo ni BPS, budget policy statement, owacho ni wadwa nyiewo ne Sankara ndege, to owache awacha e bunge kanyo, to kochopo e weche mag estimates to ok wane koket budget na mar ndeka ni kacha. Sirikal wuonda, ing'e ni sirikal nyalo nyiewo na ndege Sharon, mano bende timore. Koro mane kaka gini biro luwore, wachako gi policy statement, wang'iyo to kacha nyocha giwacho nang'o, nyocha giwacho ni sector mar somo gidhi ng'iyo pesa adi, sector mar thieth idhi kete pesa adi, sector mar pur ikete pesa adi, to estimates mane gigolo be giketo estimates manyalo chopo kiwang kata kiwango mar kwano mar pesa mane giwacho. Koro ahinya ahinya wabiro wuoye e pend chike ma pacho kaka otudore gi weche mag omenda miluongo mokwongo ni gin pend chike chiegni 4 kata 5. Mokwongo iluongo ni the Income Tax Act kata ushuru migolo kuom pesa miloso, Income Tax Act. Wan gi VAT Act kata amendments to the VAT Act ma en value added tax, yani kiseloso gimoro to koro sirikal kelo nitiere osuru moro mijuogi ewi gimiloso no, VAT Act, kata minyiewo kidhi e supermarket. Jopiny ing'e ni paro ni kiwacho weche osuru to gin jok matimo ohala kende machulo osuru. In be ichulo osuru nikech sama idhi e duka, kidhi e supermarket to kisenyiepo, tibiro neno piny kacha e receipt kondikni ni VAT, en V kasto A kasto T, ondike maduong' odhianje. Gino nyiso ni gik moko te minyiewo kacha nyaka ichul e sirikal gimoro matin. Koro gini eri omakowa te. Kato wabiro wuoye ginene, Excise Duty Act amendments, ni to gin ang'o ma mwandu molosi idwa chuogi osuru maromo nade. Kasto wabiro tieko gi Miscellaneous and Levies Act mabiro wuoye e weche bende motudore gi weche mag keto mwandu e pinje maoko kata kelo mwandu e piny ka. Ineno ka finance bill ma 2025-2026 wuoye keto ohinga ne jogo makelo mwandu molos gi gik miluongo ni plastic pacho ka. Mae aneno ka en step maber kuom ng'iyo ni to alworawa warito, to kendo jogo bende ma iyudo ka kendo e Miscellaneous Act ka gitemo golo export levy tax moro ka mondo mi o encourage kata oywa machiegni joket mwandu mondo oket mwandu to giloso to gitero oko. An to ok an gi sirikal e mesa achiel, lakini wuoyo na ma kawuono, ing'e ni weche omenda onge kawo side, iwacho adieri kata iriambo. Koro kama sirikal okele bill maber mofuone paro maber, wabiro go gi lwedo, to kuma gikele bill marach to bende wabiro mana wacho ni reject kaka ne wawacho. To kipenja ni to bende rawere nigi ng'eyo kata lony mar winjo weche chike, Sharon, an rawera. Mano kaluwore koda dhok mitiyo godo e ndiko budget kata mana ndiko finance bill. An rawera, to ok rowere te man gi lony kata ng'eyo mar somo pend chike ma pacho ka kata e weche mag finance gi ma gielewa gi. Omiyo an kaka rawera akwayo ni sirikal mondo oket maino ne ng'iyo ni budget policy kosendiki. Tiloke gi dho jopiny te. Jaluo winjo awinja kaka budget no ondiki, Okuyu winjo awinja, Musomali winjo awinja, nikech ka koro Muma ema ondiki gi dho jopiny te, to koro kara budget madhi usisha japiny achiel kachiel donge koro kete dhok mawinjo ma kata kadhi dala kacha tasomo ne dawa niya, Sabina Nyandira, tax ma wang' ni sirikal wacho ni gidhi miyou, gidhi golonu zero rated, yani Gi simplify. Gi simplify to anyise ni neno tong' minyiewo cha, sirikal wacho ni koro sani ok dhi juogi osuru, koro ka tong' owuok Tanzania to koro biro gi bei mayot, kasto jok mauso tong' ka be koro ok nyon ng'ut. Ing'e ni koro dawa nyalo winjo, to koro kiwachona ni zero rated, gi weche ma kamago, kisungu nyalo bago dho wan jo onagi, kisungu ok en shida kuomwa ahinya, lakini nyaka watem atema wakete machiegni gi japiny kama onyalo winjo ma koro ka ang' ochopo seche ka to ok ni wen mana reject kende, i reject iwacho ni kata kamano 30% a reject, to 70% a reject, 30% asiro nikech magi magi, nikech in gi winjo matut e weche mag omenda. Erokamano ahinya, Julius.